Apunya nyamera osiepna. Makoro mila ne lewi wa. Boyieta wuod Awasi. Mama, Hey, omuga. mae dala do. Donjo dala. Idonjo dala gi diel achiel. Erokamano, erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Eh, Ichiewo ma. achiewo. Eh. Inan, Antie makare. ndalo mang'eny. Ah, ndalo matin nyiwuodha. Ilalo Gin bwana. mana weche moko mag siguli siguli mag riwni riwni. Eh. Imenyo. Okay. Eh. Kawuono wamanyi mwayudi. Kawuono manja moyuda. Eh. Undhiya Ma koro e dala. E tie apocha ka. Okay. Eh, kae ma Aneno ywe. ka in ga poyo. Eh, kae ma ywe ga mos. Mago muchamo seche ma chieng' kech. Eh, eh, amuodo gi chumbi. Okay. Jathum muodo apoyo nindo. Erokamano. Koro nadwa go mbaka kaendi matin. Oh. Kodi. Eh. Eh, mondo mi jogi ong'eyi ni eh, Boyieta en ng'a. Eh. Adwa ni ibedna mana bathe ka. Abedi ka. Yes. Ah. Mana mos kaka en no. Asechuonyo koth. Erokamano ahinya Boyieta wuod Awasi. Erokamano ahinya. Iwacho ni Boyieta wuod Awasi. Mang'ang'a. Lakini ka nwabiro to kaendi onyiswa ni wabi nyaka Utho. Yeah. Eh. Yeah. Utho ga Awasi. Eh. Nitie pogruok. Eh. Mm. Pogruok nitiere e kindgi. Yes. Kama otho kama nochung'e kama biro iru kacha. Mm. Kendo kanyo koro itiyo gi siling pradi, 50 kiidho mitoka kata apiko. Okay. Koro ok en Awasi. Ilwar chiro Awasi. Mm. Be kichorori mbele matin kikalo tho kanyo. To kamoro nitie center moro ni Ngere. Oh. Ngere no kikalo. Eh. Tikalo Nyang'oma. Eh. To in mana Awasi. In Awasi. Gin agina chichni moko mathindo thindo kore kanyo bas in aina Awasi. To ang'o ma koro ne moni luongori ni Boyieta wuod Otho? Boyieta wuod Otho, Otho onge title. Oh, imanyo imanyo center machiegni, Eh, ah, ah. maduong' machiegni. Ing'e niya, Eh. king'iyo sub location, Mm. Awasi sub location. Oh. Yes. O kwa hivyo unwe ei Awasi Eh. sub location. Nyando district Mm. sub location en Awasi. Okay. Iwinjo? Ma, ma koni pod wan mana ei Nyando. Wan e Nyando. Wajo constituency achiel. Kamano. Erokamano ahinya. In walaro kodi Okelo. Eh, Okelo tiyo erokamano. to tiyo, Okelo tiyo to tiyo. Erokamano ahinya. Iluongo ni Boyieta wuod Awasi. Kamano. Maybe inyalo chako na mana matin koda introduction mari. Yeah. Ji osebedo ka penja sana ni amanye Boyieta wuod Awasi. Yeah. Ma chenro mar ng'eyo jothumbewa. Yeah. Nyakwar Ramogi wadwa go mbaka kod Boyieta wuod Awasi ni endi mondo mi wang'e ni to Boyieta wuod Awasi en ng'awa. Miwa mana ler matin ni to nyingi mane ka onyuoli kata jonyuol onyuoli ne gichaki ni ng'a kasto bende idongo kanye isomo nang'o. Eh. Oh, nyinga ma koro thiring'inyi. Yes. Nyinga ma thiring'inyi, ok imidwaro? Yeah. Nyinga ma thiring'inyi ka fire, iluonga Timothy Otieno Nyang'wara. Timothy Otieno Nyang'wara. Yeah. Mano nying manie opande. Mm. Eh, koro oko ka to gine gipaka ni ng'ane. Boyieta. Boyieta. Wabiro biro mondo wang'e ni to Boyieta nobiro nade. Somo kanye? Dongo kanye? Asomo sikul nitiere bathe ka. Iluongo ni Ger Liech. Oger Liech. Eh, athapni kode kanyo e yo marach rach. Mm. Eh, Mano e kama isome. eh, athapni Atin. kode. Athapni kode kanyo nyaka chop e auchiel. Ehe. Gik moko mang'eny notama dhi nyime mag skul, en tuo ma anyalo tang'o. Mm. Eh? Ah, wabiro goyo mbaka bang'e. Yeah. Yeah. Koro tok somo ma itieko klas auchiel, idongo e gweng' ka koso tok nendo to nitie kaka niwuok oko? Tok ka skul osetama, penjo gima ber. Tok ka skul osetama, adhi Obanda. Obanda ing'eyo? Eh, beto niang'. Eh, an nyaka gi certificate e guka ka. Certificate? Eh, dong, dong ing'eyo Eh. sama upango niang' cha. Eh. Eh? Eh. To giko ing'eyo rwath ma ywa jok Eh. ng'ute cha. Nyaka ine alama. Dong ine alama moro. Koro an gi certificate, mane certificate. Certificate ni en mane? Tiende ni en, eh? En ang'o? En mar Obanda. Manyiso ni in gi alama manyiso ni nisebedo banda. Eh. How? Nade? Alama mar ariyo Eh. an gi e lwetena. Mm. Mar doyo niang' gi kwer. Yes. Ma gin magi gidagi rumo. Mm. Neno. Manyiso Ginya rumo. koni endi niang' niang' ema ipidhe sana. Gima wachamo en niang' mar amali. Amali wachamo mana niang'. Mm. To gima wachako wachamo kendo en michele. Mm. Eh. Mchele wapuro piny mwalo ka. Sidho. Ah ah. Ii, sidho kuma bor kucho cho ya jo kama Oh, teri kata gi mana tienda tiende ka. ka. Cho eh yawo makani to ichopo mae michele. Okay. Eh, Erokamano ahinya. erokamano ahinya. Koro nying mar Boyieta nobiro nade? Tinyalo miyowa mana sigana matin kaka ne ibedo ng'atno endo ma odhi ohero weche mag thum ma ibedo jathum. Kaka nadhi abedo ng'at ma ohero weche mag thum, ne obedo niya, nawinjo ka juogi chanda. Kendo an an gi juogi mar adier cha. Ineno ka chieng' ne rieny, inene sani. Kojuoka pek. Ineno ka kwara nobet mos, nyiero mos kacha. Yes. Ii. Inene, rabondo cha. Koro, koro kaka nachako gini, to nawinjo ka anyalo gombo chunya, gombo wer. Gimoro amora migoyo kabunde, to ne ok chunya ok ne gomb ahinya. Chunya ne gombo wer. E skul nawer. Ka sama ne wadhi kata mana e piem mar wer, to skundwa nwabet namba adi. Oh. Music festival. Kinde ma chien kanyo achako ka chien kanyo ka igero skundwa no ka pod en skund lo. Kama noting'o Nyamunga koka donjo e MP Mano 2002. 2002. Ah, en 2002. 2002 ema Nyamunga Yeah. Opon Nyamunga odonjo Bas. MP. 2002 om Nyamunga odonjo e, mobiro mopidho bao moro e skundwa kanyo. Gima duong' ni jo jopuonje nohera. Gimomiyo ne gihera arikni. Ang'o ma rikni? To an be ok ahero giming'eng'e sama ng'eny. Ma kapo ni ing'eng'e gima nomiyi, tanyalo kawo part ni no machak a play part ni no. Eh, gima riwa ok adwar. Kosewach ni ji dhi, To ji to ji dhi. dhi. Okay. Koro nawacho ni ah, chopo e klas auchiel, achako Ger Liech Primary kae, kendo kanyo ema achake nursery. Ka adhach achopo e klas auchiel to tuo moro odhi ogoya mar tienda. Mabedo 2 years piny. Koyudo kasechopo e klas auchiel. Yudo kasechopo e klas auchiel, mano 207. An piny. Naduogo aneno kata kanyalo siro kata okwajo matin kama, mana 209. Ne ok en gima yot. Bende ne en gima obokore aboka. Eh, en gima nobokore aboka. Kata kapo ni inyalo wacho mondo atang'ni, anyalo tang'o. Ang'o ma notimre? Oh, tienda ni ne obokore aboka. Okay. Inene? Aneno alama. Ineno alama. Kata king'iye to opogore gi koni. Yes. Donge ineno? Mabe ochango koro koduong' mohingo komachielo. Koro nawacho ni a a kare ka wach sikul ema dang' tima kama. Sikul ema aweyo. Ere kaka ning'e ni Donge sikul otama dhi koro nikech dang' adhi sikul kasuto gi luth. Okay. Ok anyal dhi sikul kasuto gi luth. Koro sikul no ema aweyo. Koro mae gima nogoli e skul. Yeah. Ka achako nyono piny matin gokwajo gokwajo gokwajo. To koro awacho ni a a skul kuno koro ok adoge. Nikech noduogo bedo kaka wan jo reserve joma thagre. Yes. Madonda go koro thing'o nyaka nyithi sikul e gine nikech aluoke mana gi chumbi gi pi maliet to ok nyal konyo. Onego bed ni ing'iewo yath e duka mitimonego dressing. Waweya. To noyud ni ang'o mane rach? Okay, gin mag piny. Okay. Sawa sawa. Ne en mar piny. Koro tok weyo skul, ere kaka iyudori e thum? Tok weyo skul, abedo dala ka atimo jua kali, adak gi dana, adoyo dani. Adoyo dani ni kadakgo, wabedo kode, adhi Awasi. Awasi kocha kanadhi, to ne asomo gimiluongo ni electricity. Stima. Gik moko ma thindo thindo miloso. But ng'ama nadhi ire, Bende norwaka maber. Iluongo ni Isaya Wuod Awasi. Isaya Wuod Awasi ni watiyo kode maber kendo ne ok odil koda marach ahinya. Okay. Nitiere samoro mane be owena workshop kanyo tok kane osefwenyo gimoro one month koro noweya aweya workshop ok ochune mondo obedi. Tok yudo ni nitie gik Yeah. miseng'eyo. Yeah. Nikech ikelo rete moko matindo ma waya moro emochodo olwenda mochodo waya ni ang'e manyo wang'o gi solda ok ng'at ase taketo pesa e box kanyo ka ang' chopo godhiambo tomiya matin an gi ndika moro kanyo ero tadhi aduogo to wachamo gi dani. Eh. Ma in ng'ama odongo e lwet dayo. Ah, dongo e lwet dayo. Gimomiyo nodongo e lwet dayo, dayo ne ni kende. Dayo ne ni kende. Ndalono yudo ka jonyuol nitie? Jonyuol ne nitie. Okay. Eh, baba cho ne nitie. E bo dong ong'iyo kare. Kapo ni omiyo min gi gorogoro moro kata adek, donge budho. Aya. Koro mano e kaka nadhach gi dana no. Dana go tuoro, akonye mino, wadhach adhacha kamano. Koro en bende notwere kuoma, dayo ni. Bet ng'at achiel tek. Lakini sama na skul to ayudo ka an chiemo osechiek. An ne ok atedga ka a skul. En modhiala be momiyo wang'a tek. Wacho ni nyathi modongo e lwet dayo okethore. Tije tek. Koro thum ma koro wadog wayudo ni nitie jathum miluongo ni Boyieta. Yes. Maendi obiro nade? Nying mar Boyieta koso? Kaka obiro ma koro ibedo ni in jathum. Idonjo e thum nang'o? Yeah. Penjo gima ber. An kodi kanyo. Achiel kachiel. Wa an kana duogo abedo piny to kanadhi e workshop Awasi kuma ne atiye gi osiepna ni mane en bende no watiye workshop kode kanyo. Mano workshop ne. Koro gikone noduogo bedo ma oduogo trusta ma kifunguo wena en obiro sama ohero. Kifunguo an manindo go. An gi ndika moko kanyo mar aracha. Katieko tich sa 2 akokni gi ndika no baba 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 nyaka dala. Ka dala ni mwalo ka. Koro chieng' moro achiel ng'ato ni ng'ane iluongo ni jaoyoma iluongo ni Alan. Alan wuod Uyoma kia ni jomoko yande wacho ni oleng'o lewe. An be yande olanda leng'o lewa to koro akia kata jok mo akia kata jogo wacho adier. Akia Alan kata kapo nowinja kapo nongima to atimo mos an be oselanda. Mare no kende ok diang' bed malich ahinya. Kapo oselanda bo okaw gi erokamano. Koro ka dhi to ne gimiya kiach. Nogo To thum. chunya gombo gi en e band leader. Mar TL band miluongo nang'o? Mar band cha akia nyinge diang' ok apar sani. Okay, ne gin kanye? Ne gin Awasi. Okay. Yeah. Ne gin Awasi kanyo. Kamoro miluongo ni Kadhiambo. Kadhiambo kanyo gigoche. Abe koro to yudo ka an be juogi ni oseramo kuoma. Koro aseywa nyaka bunde mag pien dhok nyaluogi. Aywa auchiel. Chieng' moro koro ating'o ating'a gi ndika ni dhi ga Awasi. Awacho ni bas sama ang' jogi nikech jal mane watiyo go osiepna ni ne en ng'ama nigi system. Yes. Ng'eyo? Koro system ema ne jogi kawo. To aduogo awacho ni oh, kara system wa mukawo ma amba ema dhi matudi. Koro ang'iyo gi ang'iyo gi ang'iyo gi. Abe kawo mana akawa jawa to pod ago off. Ang'iyo lwet jalcha. Tiriemba. Ka band leader ma nani no ma Alan nodonjo. Owacho ni jaja odonjo jawa. Ang'wonyo iwa adok chien. Iwenegi. Iya awenegi. Gini ang'iyo to gini chando wiya. To awacho ah! Duogo bedo kamano. Koro tok mano aling'. 2011 chieng' moro awuok dala ka. Awuok ka dana ka. Adhi Awasi. Ang'iyo ang'iya jogi to apo karomo gosiepna moro. Ohero ga madho gimiluongo ni keg. Ing'e keg? Kong'o mar keg ni ing'eyo? Yes. To aba ahere ga. Koro nyieni kawa to wadhi ka keg. Otera Ahero to wachona ni bwana keg ok wamadh Awasi ka. Bwana wadhi Ahero. Ah, wadhi Ahero. Koro kwadhi Ahero, ng'iewna keg. To kare noyudo ka Beni kare gocho Ahero kanyo chieng' onogo. Mano 2011. Beni Jachiga. Beni Jachiga. Mwalimu onogo miwinjo pakono. Koro kwachopo Ahero to riya. Ting'e nathin kipande be aonge go. Ing'e ni kipande naonge go. 2011 no. 2011 pok nakawo ID. Ah, acha, oriya madonjo. To riya chak kendo madonjo e stage. To thum mane ang'e wero ne en copyright mar CD mar Aboy Landlord mane gigolo gi Nyakwajo Guda kamoting'o Mili nya Jorongo, thum mowero Omondi. Eh? Piratigo ndume wuok kaminyani boyo mina debo. Tigo ndume wuok kaminyani boyo mina debo. Mang'ang'a yono wero lera ni tuli mama. Koro kaduogo angeko thumno mano kende Yes. ema nomiyo akawo kombe. Aluoko, aluoko malawo. Aluoko malawo. Yes. Abede katieko thum. To gisa biane. Dhi koda modhi koda dalagi. Ong'isa ni en Lady Morin noore. Hmm? Nikech Lady Morin ing'e ni ne nigi band mang'eny. Ooro team moro. Oh, yeah, yeah. Yeah. Ooro team moro dhi kuma Dhi gocho chielo. kama chielo. Ooro team moro dhi kuma chielo. To ing'e ni seche ma ooro team ni to posta ne mantie. Yeah. Ooro team moro dhi kamoro, dhi kamoro. Koro bwana ni nyisa ni bwana bwana iber. Tang'ise ni abeni kata thumi miwero go Raila angekni. Ong'isa ni ok inyal thuma miwero go Raila ok inyal nyathi miwalo in. We we we, we bedo ni gine ne. Ang'ise ni kare ng'is ng'ano gona wa mondo atem. Kamoko ni. Chachika momina ne tabeni yaye wujo Kaka naluoko nego. Koro chal gima nogoye moingo wuon thum. Gini kawa. Kwa hivyo kama kaka idonjo kanyo ma koro iwer ga Beni. Koro bwana nikawa wadhi Nairobi. Kwadonjo Lang'ata. Ah. Nong kar Nairobi kech koda nikech aonge opande. To Beni ouma gi umbrella ne. Uma uma uma. To kare en bende ne chiegni ochiegni barore gi Lady Morin. Oneno ka en bende oseikore odwa go dalane. Eh? Koro kodwa go dalane, en bo go dalane. Kogo dalane to kawa wadhi. Kwa hivyo ka Lady Morin nitie matin ka un ga Beni. Yes. Yeah. Kasto Na, uwuok. na, na, koro an ne an a umbrella Umbrella mar mar Abeni. mar Abeni. Nikech en motera kanyo. Lakini copyright mana buo mana yoko noingo kata jo Lady Morin go. Abeni okwala. Ing'e ni wawuok ma kata Lady Morin nokia. Nokia. Wa travel gotieno. Ang'ise ah, emomiyo akia Nairobi nyaka sani. Nairobi an asika wuok ma chuny kogwen. Achopo chuny kogwen. Okay. Koro, Abeni utiyo godo kuom kinde malach kasto ere kaka ne iwuok Kabeni ma koro ichako bandni? Abeni watiyo go 2011 no, ok emorade, kasto wadhi ka Lady Morin donge. Ka wadhi ka Lady Morin, to Abeni kare mogocho Ahero ni kaka nopogne band ni in idhi kucho. Ting'e ni ogoche e posta mar Lady Morin. Yeah. Koro kaka no otieko kanyo, dongo nyaka odog ir dosi. Ni asetiyo kama. Koro, ka nosedok ir dosi to ng'iso dosi, ah, anto mama yaw, anto adwa ni koro anto awuogi. Tiende ni ne ok opondo gi wach mar yawo band ne. Eh, mano e gima notimogo maber. Omiyo aluwo chikne. Ka un gi ng'ato, ng'ise bana, anto Sano Aneno oromo. ka sano oromo aweyi. Okay. Yeah. Koro sira mondo an bende adhi abed gi ating' bandera. Eh, aneno ka aromo ting'o bandera. Okay. Yeah. Now, seche ma iwuok ka Abeni Jachiga, Yeah. maendi oyudo ka isebedo gi jok ma idhi tiyo godo, ne gin jok mage? Gin joma ka chalo kaka jomage mane ichako go bandni? Yes. Ipenjo gima ber. Seche ma wuok wawuok Gabeni ka Jachiga donge? Aduoki chien kanyo matin. Kwawuok to biro to yawo band Ombei. Eh, ma mano chiegni gi dalagi. Yeah. Kano yawo band kanyo, koro nadhi ir Ombei kanyo, to an bende naduogo anwang'o ka okang' manoketa en gi gitieko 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 nikech gin jokanyo. Ng'ato ka ng'ato iyudo ka dhi dalagi dhi dalagi. To i hall kama waninde no, Ombei ng'iyo ang'iya gi suna gi mchele ka. Wan iketo wa waninde tandarua. To suna dwa negi. Tandarua ing'e ni ok diumri go. Yeah. Ni umo wiyi ne suna. Koro awacho, ah! Ah, ah. Kiny ne gokinyi, bano mana bundega. Bundega ema notiyogo. Mana ywa dala ka. Oh, bunde mane ywayo. Yeah. Nikech kuchocho ka Lady Morin, en ne en mana ga jawa. Gongeng'. Koro aduogo awacho, ah, ah, ah. Bwana an adhi. Kadhi, abiro dala. Biro ir dana kanyo. Bet kode. Koting'o juma achiel. Awacho, ah, dani. Adwa riera matin. Ai, nyakwar idhi kune? Iweya ka kenda? Ang'ise ok aweyi. An kodi. Koro naduogo abedo one week. Taduogo awuok dala ka. Kawuok to ayudo ka Beni pod gocho Ombei. To ang'ise bwana, o bunde amiyi. Gwach nyalo tiyo. Nikech an aneno ka gima anyalo go thum. Yes. Yeah. Eh, aneno ka gima anyalo go thum. Ka koro anyalo, an ng'ama pod puonjore ni anyalo go thum ma ji mielo. Ma nyaka jok ma kata in nigo thum obet piny to an ka, an kagoyo to gin koro gichung'. Eh, tiende ni abe arwath moromo jok. Eh. Koro ang'ise ni ah, bwana, wawa bunde gi adogo dala. To aso awuok chieng' moro, awacho ni koro adwa dhi Kisumu. Kisumu kuto pod Manyata gini gi be akia. Awinjo ga awinja. Kondele gini ga akia. Koro awacho ah, alora na ahero ka mondi. Kalora ahero to aromo gi ng'ato ni Bongisa. Bongisa. Aromo gi ng'ato ni Kabibi. Aromo gi ng'ato ni Onyango Bullet. Onyango Bullet. Aromo gi ng'ato ni ah, ne gin ji adek. Kaso gi nyako moro. Kare ne ogocho negi. Giwuotho gi tiendgi a Katito nyaka Ahero. Gitar maber kaka jothum targa. Okay. Okay. Ne gitar adier. Kwa hivyo magi e jok michako godo band. Yes. Bongisa gini. Yeah. Bongisa achiel achiel ma sani nigi Odongo Yeah. Sound. Okay. Koro ing'e ni an bende ating'o juanda. Naonge gi pesa manyalo ng'iewo go bag. Ating'o nya juanda moro mar siling abich moro ma blue cha. Ating'o ah, abet e stage ka. Total ahero kama nokalo no. To aneno ka Bongisa ochano wiye, ochano wiye, ochano wiye. Achich ni ah, kit kaka jogo orwako, jogi dibed jo ohangla. Gi bege moko matindo to gitar. Magi Seche jo moko ohangla. Pok ing'eri kodgi. Podi akiagi. Magi jo ohangla. Ah, kadhi. Oh, anyiso, mera, un nade bwana? Ne wan maber. Mate in iluonge ni ng'a? Bwana an iluonga ni Bongisa. Ija kanye? Aja Uyoma. To waa kure? Bwana waa Katito gi tiendwa, waol. Wadhi ir nyako moro ni Lady Vera Buor. To mera ito in ng'a? Ni Kabibi. Kabibi ni oyudo ka ong'e go keyboard. Yeah. Kabibi ong'e go keyboard. Bongisa ne rado bul. Ing'e gima iluongo ni bul? Ogo mochikre e tado moliere tado malo. Bongisa ne pok ochako go piano. Podi. Piano chako go ka an kode. An ma, yeah. Okay. Koro ang'isogi ni bwana, udhi ir nani Onyango ni en nogo ajawa. Owacho ni bwana, Kare koro ma one set. Wadhi ane uru ir nyakono. An bende abedo stranded. Kwachopo Rabuor. Rabuor kanyo kane wachope Kafaya. Gudi kwachopo to nyakono orwakowa. Kar oyudo kopango ot moro single matin kama. Pare modhi oywayo atung' nyaka tung'. Jothum oninde. Okay. Nyaka en moninde ok ni jothum oninde. Ngima ochandore. Wachore ah bas oyudo base moro Rabuor kanyo. Kamoro kanyo mane ichule siling alufu adi. Ne wakawo gi erokamano nikech kaka watim pod onge. Okay. Anyagora. Adwa ni imakna gini gi ka nikech adwa ni wakaw mana yweyo mathin kwaduogo Yeah. tidhi kwanyona akwanyago gi kanyo mondo wang'e ni dibed ni imbe ne ichako achaka kaka iwuok ka tidhi ichako iriwori itiyo gi Lady V koso mano e kaka niloso band ma mari kendi iwuon gi jogi. Adwa ni waduog kanyo lakini nok ileronwa meaning mar name mar bong, nani mar Boyieta. The word Boyieta ni noa kanye? Oh, the word mar Boyieta. Okay. Oh, wuora ni nochaka Boy. To ing'e ichako ga nying, nying Boy. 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 Koro Boy e Boy. Kata Aboy. Aboy, yeah. Yeah. Koro kaka nochaka Boy to koro ka luwore gi ndhadhu mondo mi omed mar thum. To koro named ni Boyieta. Oh. Okay, Boy Boyieta. Boy Boyieta. Erokamano ahinya. Namede kamano. Bas, ing'e ni Boyieta ni endi en jathum ma bende nitiere kaka e band ne nonene masira. Magi eki wadwa duogo mar mondo mi wagoye mbaka ni to ne chalo nade kode. Nitie jothum mathoth ma bende osewuok e lwete mana kaka otemo lieko moko kanyo. Wabiro go mbaka ni endi mana bang' kinde machuok ni nyakwar Ramogi. Kete mana ka ma en chenro mar ng'eyo jothumbewa. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are saa achiel okinyi nyaka saa adek okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok mane ok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo oikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ni thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa Injili makelo ngima. Ok idwa koso Injili ngima. Kitayou kod an Lorina Chieng. Happy, happy Sabbath. Bas nyakwar Ramogi machiegni kendo e chenro mar ng'e jothumbewa kokalo e Ramogi TV. Wantiere kaendi e gwenge mag Otho, kama bende wago mbaka kod Boyieta wuod Awasi. Wasego kode mbaka ma tielo mokwongo nendo. Pod wadwa mulo kata mana wach ewi wer mar diel achiel. Okay? Gigi eki pod ng'eny. Maendi en tielo mogik mar chenro niendi. Boyieta. Yes. Ni temo leronwa kaendi kaka ne iromo kod jothumbe mamoko ka gichung' kata gin stranded gimanyo kuma gidhiye. Kare ne gidhi ka jathum machielo. Now, ere kaka ne samoro maybe ichako koro makoro in gi band ni ma in gi jogi? Ipenjo gima ber. Mano be kapo ni ne ok ipenja kanyo, to daduoki chien. Kaka ne wabedo mwaromo Rabuor gi nyako miluongo ni Lady V ni. Lady V, waromo go Rabuor kanyo. Koro, en ne en kaka dansa. Gima nong'eyo thum. ne en dancer. E, ing'eyo jathum mane mochoge e Lady V, Lady V. Oh, Jathum mane cha. Eli Toto. Ah, Eli Toto gini ah, ah, ma chien ka. Eli Toto gini chien ka. Osogo. Miel. Ah, Osogo, ya ya, Osogo winyo. Lady V, Lady V. Donge isewinjo? Mhm. Eh, koro nyako ni ne chuje moro gombo mondo oluong joka mondo gilos team. Koro kaka nadonjo, to adonjo gi teko modhuro. Koro wachako achaka rabuor kanyo, wachako achaka rabuor kanyo, gikone chieng' moro opo kang'ise ni omera, wandik bana. Ma koro in ema ilokori team leader. Yeah. Ang'ise ni in ng'ama dhako, an to onge kama dhako telona. Eh. Ma kok kamano to an aweyo. Ero. To jawo yawa gi boramo ni bwana, kare kiweyo to wabe wa, waa kodi. Eh. Wan dhako ok nyal telonwa. Eh. Eh. Gino oduogo bedo matek. Mhm. Eh. Dhako ok telnwa. An be ni dhako ok telna. Eh, ok timre. Kamano e kaka Yaw iloso band. band. Kabibi ja piano. Lady V okonyore go e wer. Mower matin tin to seche mochopo stage, stage show, Yes. omielo miende gi go. Yawa gi, go gik magoyo. Wan mana gi bunde mag dhok gi. Bongisa ne go bul. Eh. Go eh. Pura nyango ne go bul. Band niluongo nang'o? Band se gie sechego. Ah, ah, band gie sechego to jakoni nondiko nying band ne. Nayude ka nosendiko bana. Kane obedo bedo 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 matin, to aneno ka jogi be koro otang'. Kendo gineno ka nyakoni ok nyal chiko ji e yo makare, kendo ok onyal move maber. To jogi jiwa bwana ndik bana bwana. Wan wan kodi ndik bana. Andiko Extra Young Boys Extra Young Boys. with Boyieta Wuod Awasi. Ero. Eh. Thum mane okwongo mane anyagorago gi jogi. En ni Pina dugo banyu mai wudas. Weri ne ga jakwe. Weri nang'o ka wero ma. En dhako mono gwenya ka. Koro En ang'o? dhako mono gwenya ka. Okay. Eh. Eh. Koro go tok mano ah, jogo recommend ah, bwana wan wayawo badwa bwana Wayawo ka band. nyako no ok nyal bedo chienni to kare en mowe Okay. Sawa sawa. Koro band osechiek, koro un udhi mbele gi osechiek, tich. yeah, yeah. Nitiere gimoro mane otimore gocho. Yeah. Aparo ni ne utiyo Ne kod wadhi yie. Ndenda. Ndenda. Ndeda. Denda. Koro inyalo miyowa mana picha matin ni ang'o manotimore odiochieng'no ne chalo nade? Okay. Oh, kaka gini ne timore, oh, nagocho Liunda. Kagocho Liunda to sa apar awe thum. Awene wuoda ma babu. Nyiso babu, in koro go thum. An adhi nindo oonge, kasto wang' nabi gi gari gotieno. Ang' nabi gi nini sa apar gachiel. Abiro gi yie maduong' mating'o makaa madhi nyaka Uganda ka. Biro ting'o wa te gi spikni gi te to wadhi pamoja. Nikech yiedhi ka tin gini mek omenda. To ok olewo to nindo mineno awende ni gi giwa me awende an gin abilo ga gik moko gi an ok abadhra. Dong' iting'eyo? Aonge ga kodi lakini awinjo. Iwinjo ga? Eh. Ng'ama ng'isi ga? Awinjo awinja ka ji wacho. Oh, koro? Yes. Abiro gi nindo koro nindo be odhi olal koda matin to sa ariyo to osiepna manotera kuno ema koro duong'ona ni ah Boyieta, Boyieta. Akoni oi to mera piny oseru kachung' en sa ariyo to ang'ise ni ah bwana walawra ng'any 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 ni bwana be kik thagi yie yie waseyudo mosedhi gi joka ng'e ni pod opanda ka kare gicho osetimore. Aluokora kaluokora kaluokora ka change lewni ne an gi bagna ka change lewni ni i to ong'isa ni bwana idh apiko ka to kapok waidho apiko wamadhe nyuka moro ka nyuka ni kadhi amadho gi chapat deya deya ah ojwang' gino tama gino tama chamo koro awacho ah wadhi adhiya ang'ise ni bwana Achich, abe awinjo ka Dendi ok mari. eh. Ang'iso ni Ojwang', ng'iewna chang'a. Ng'iewna chang'a. Eh, apani kata kama onene e wang' jowi. Ong'e maler. Ng'iewna chang'a. Ah. Orawo koda. Ing'eni ing'eni oya. Eh. To waringo kawuok a kae ka aora moro mokalo mar Aracha ni to chung'. Ong'isa ni bwana. Adwa nyisi gimoro to kik buogi. Ai. Gima nodhi e pacha en ni maneja na kindego ne iluongo ni Ous ja catering. Ebe sani en gi studio Bondo kanyo. Eh, en osiep Odhis engineer. Us ni nachich ga kode wa, joma wakeni gi nohero nohero nohero. To koro kaka luwore nawene shughuli en mano choko pesa gate koro ne en gi pesa samoro no onyalo dhi kata mana e od, od mikai moro bino chuo ng'ade pala. Denda kirni, denda ok mara. Ang'ise ni Ojwang', kapok wachopo kama wadhiye no, to warawane ka. To amadho chang'a lita achiel mopong'. To ang'ise ni koro wadhi. To kachopo e dho nam, ayudo ka opong' ka chiro. Awacho ah, to kae mopong' ka chiro ni. Ang'o timore? Mano pok onyisi gima otimore. Eh. Onyisa ni bwana waridre arida. Bwana ing'e ni jok ma dhi ka koro chung' apiko. Jok ma dhi ka osiko. To penj siko tiende nade? Ni bwana yie ma joka dhigo cha onimo. Ha? Onimo nang'o? Bwana jok otho. Ji ochiko otho. Ah! Odong' ji abich. Ah! To penje to Bongisa nitie. Ni Bongisa to nitie. Kono are wadhi. Ayudo ka Bongisa gino mo kaka tiang' ma dhok moket ne dhok. Mogi e lum kanyo. Jok mane resogi ka. To wacho ai magi motimore. Ok danyal wuoyo pacha nolal. Timore kamano ma nyaka orum. Nitiere jothumbe kata ji ariyo ma sani bet ka gin e limelight mag weche mag thum gi mane o survive e ajali ni. Mano Bongisa miwacho no kod masani bende go wangla maber iluongo ni Akwino Chogo. Akwino Chogo. Ne gipimo ni nang'o manotimore? Ok ne gipimo. Kata ne gipime kaka ne gipime marach rach gin bende sama ne gitieko tich kacha. Nikech Bongisa nyaka ne dong' kacha ka go keyboard. Akwino gini nyaka ne jong' nikech gin jok mane puonjo wer. Gin ma nyaka sama awuok e stage nyaka gidong' kanyo. Nyaka ne gidong' kanyo. Koro gin kane gineno gini, ing'e ni gima kamacha bende lalo pachi. Pachi nyalo lal. Ok inyal paro mang'eny ni to gini otimore nang'o, gini otimore nang'o, gini otimore nang'o. Jok mane nyalo explain ne en ng'ama riembo yie to gi jalwete. Mano konyo ji abich gi. Gin mana ginyalo explain gima notimore negi. Momiyo ne giyudo ajali. Ne giwacho ni nger to ne en yie matin mar omena ni. Koro no e load cha. Bases auchiel, mid range ang'wen, dhano ochiko. To jogi bende oyudo wigi gichiew be ka moko nindo oingo otenore. Ing'e ni yie dwaro balancing. Yie kata ng'ato achiel kende moleng'ore kama, mano ose lose Balance. Yeah, ose lose balance. Kamano. Okay. Yeah. Now, tok ma timre kata gima lit kama timre, ji jowuoga ma gik moko ji ndike e social media. Kamano. Jok ma samoro biro ni gi weche moko be biro ni go. Gin weche mage ma samoro lit ma wiyi ok nyal wilgo mane iwinjo nikech ajali manotimore nini? Mang'eny wiya ok nyal wilgo kafaya. Nikech adier kang'iyo kinde mane gino otimore to kang'iyo gi age na kata kago thumani kata mana gi sama awuoyo kodi ni pod dhi kata kajuoga pod oinga kang'iyo an pod oinga ok anyal. Koro ogoya. Iyudo ka DJ mane Asugo Wuod Onyango nooro mondo wadhigo en nodong'. Wuon gi nobiro gi jok. Ing'e jok mar dhok? Jok mar dhok ing'eyo? Yeah. Kato sikei gi nyororo ka mogolo. Gini obiro go kokete gok. Olor gi pick up ne. Kolor to oyoro ayora ji an modwaro. Owacho ni otho gotho, otho gotho. Omiyo dang' matek. Eh, kata ne kane wan e dhoge kanyo, wabedo dhoge kanyo one week. Ma Rasanga gi nobiro. E kirito jok ma Eh, pod olal. Eh, jok ma pod onge. Sana sana wuode no, gin mane gimiyowa pressure. Ne gin ne gilal ka gimakore ji ariyo kama. Ne gisudo kendo e beach moro kabisa manyalo a ka ka center kumwae. Be center kacha chiegni, Kahero. Koro oyud mana ka ng'eche mochako podogi. Jolupo mamoko emoyudogi to go simu. Okay, gimomiyo apenji mae, Yeah. nikech nitiere jok mane wacho kaka e paw mar thumni. Yeah, eh. Nitie jomoko wacho ni mondo mi ne band ne dhi maber. Eh. Kata odhi maber kaka jathum. Eh, ni ba- eh. Nyaka ogol jomoko kaka kafara. Eh. Kata o sacrifice jomoko. Yeah. Tawinjo ka itemo lero kanyo endo ka itiyo koda weche mapek momakore koda weche mag ajuoga gi. Yeah. Ni mago gik ma ok inyal timo. Pod ohinga kata kapo ni abiro donje to mbele. Gini endi noketi kama nade gi fans magi kaachiel koda kata mana talent mari mar thum mar mondo mi chak ichung' kendo ibed motegno igo thum kaka Boyieta manoseloso nyinge. Gini kaka nanene kaka notimore to be naduogo anwang'o mana ka en gima ojiwa. Nikech an an achweraga gi chuny moro ni kiyangona to koro athianoni. Eh. Koro naduogo wacho to uwacho nanego. Oh. Kare kanego ng'iye uru ka be ichiena. Eh. Ng'iye uru ka be ichiena. To kata kinego in gi ji 10 kata gi wiye ok ikawe achiel ya kafaya uru gudi. Kikawe achiel. To kwa hivyo samoro ikawoga joband kawoga weg Te. band kawoga. Kase koka idwa chako manyien. Ah, samoro weg band kawoga achiel Eh. gi statement miwachono. Yes. Eh. Ma iseneno kuom jothumbe moko. Kose Ah, ok- gima ok kata samoro jothumbe. advice ma samoro jathum moro osebiro nigo mar mondo mi itim. Ok kata jothumbe. Jo ohala moko. Yani ing'e thum en ohala. Yeah. Dongo chal achala gi ohala moko gi. Iyudo ka ng'ato samoro oyawo ohala, oyawo kambi, tiyudo ka ng'ato masin ng'ado nego. Gin gibedo ga, mano gima kik wawuondre kafaya. Kwa hivyo ma gima jothumbe nyalo timo. Ya, ng'ama ohero nya timo. Eh. Okay. Yeah. Jok ma samoro ne otho nikech ajali ni, bende noyud ringre gi te to liel ne chalo nade kane idhi? Okay, ringre gi duto noyudi bang' ndalo 5. Odiochieng' mar 5 manoyude jok mane omakore ji ariyo gi. DJ no to gi jaja moro ka iluongo ni Ogola. Ogola wuod Asembo. Gin ne gisongo, ne gisongo mochwalore. Koro kane oseyudgi, wach kuli mag program gi notimore, Rasanga gi no organize, then ne gikelo Land Cruiser mane wadhi dala ka dala. Ok nanyal dhi Kendi. maonge polis. Yeah. Onge liel moro amora. Ka sama ne wadhi mokwongo, kapod joka nie mochari, wadhi mokwongo e dala, watero 100,000. Liel ka liel. Waringo ka, waringo ka, waringo ka. Pickup nitiere achiel moting'o jotuka manyoyo odong'. Aya, double cabin mar diyo cha to gi Land Cruiser moting'o polise. Kwa hivyo ne idhi kodi e dala ka dala, E dala ka igone dala. gi mos. E to wachiwo basa moting'o 100,000. Yeah. Okay. Tok mano kwasetimo kamano to chenro mar gine sirikal ema nong'eyo chenro mar gologi. Koro chieng' mane igologi ng'ato jomoko wacho ni ah wan ng'ato wan e kiny kiny wagol kiny. Bas geche ne nitie. Rasanga nochung' e geche. Ah, no, Gombe ema nochung' e geche. Rasanga nochung' e sandugni go. Eh, Okay. eh. Be ne idhi e iko moro kata mar ng'at achiel? Gin duto nadhi. Onge mana ok ale- moko nok Ne chalo nade? Okay. Especially mood mar jonyuolgi ka gineni. Okay, ne gin gi pressure. Yeah. Ne gin gi pressure. Ne gin gi pressure ma jok mane miyo miyo nanyalo donjo e lietego en polis. Iyudo ka an gi polis kata abich makowa kadhi kata kami e Siwina kanyo. Kami iwache wach moro. Okay. E mondo awuoye matin. Kamano. Kendo chak waringo wachak wadhi machielo. To ok nanyal dhi kenda. Okay. Dobedo tension. Bende nitie kaka jathum, bende nitiere samoro kata wer moro mane iloso ma itemo chiwo godo kaka rapar ne gini? Yes, Kata nitie. nikech samoro iwacho ni jathum nyalo golo thum mar mondo mi omi ji ote moro. Inyalo kata mana explain yourself kokalo e thum. Mondo mi igolri e tolni. Bende nitie kata wer moro mane igolo machalo kaka rapar mar jogi kiywago godo jogi? Nitie. Temo lero nego ji gima notimore. Antiere go. Osewuok? Nagolo chon kabisa. En nagolo agolo immediately kata pok oyik jogi. Yeah. Be en e social media adier? En e YouTube? Social, YouTube entie. Luonge title mare en? Title mare kata ka podi onyalo chalo ang' namiyigo from memory. Yeah. Okay. An kode e memory. To niluonge nang'o? Imiye En nying iluonge ni Boyieta Kifo. Oh, Kifo. Yeah. Okay. Yeah. Aha. Okay. Now, nyaka sani relationship mari kata ng'iyo mari kod jothumbe masani modong' mano survive. Yeah. Chalo nade? Ahinya ahinya Aquino Chogo gi Boyieta. Yeah. Nani? Bongisa. Mbongisa. Yeah. Kamirome kodgi. Yeah. Uchalo nade? Okay. Be en kaka ne un chon cha koso nitie gik moko mineno kolokore kuomgi? Ah, ing'eyo, oh, anto jogago an aherogi nikech adieri inyalo yudo kata ka ng'ato nigi workshop kata mar welding. Ng'ato biro tipuonje. Ing'e ni chieng' moro kong'eyo, obro dhi adhiya kata workshop moro machielo mondo oti atiya. Yeah. In gima duong' ni isekonye kaka nodwaro. Kohero pari to pari. In ionge kode gi wach. An aonge kodgi gi wach. Bongisa, ineno kata thum mar Jakoyo, en mogoyo. En ema ogo piano. Yeah. To dongo yudo ka gin godongo. Yes. Yeah. Thum moro nitiere diel achiel remix. Wang' ni tabiro gi biago nyero mar mama masembo. Mano Bongisa mogoyo. Ok opinga, sama ngiso no mera wadhi e studio. To Jakoyo be en mogoyo. Gimomiyo napenjo Oh! Koro. Gimomiyo napenjo ma nikech ibiro yudo ka samoro kaluwore gi gik mane ji wacho ka ni samoro ne ng'ato da timo ka gima odwa timo kafara. Samoro onyalo neni to paro ni wan nidwa nego to watony. Iwinjo? Koro ok onego abed machiegni kodi. Oluor luor. Yeah. Emomiyo napenjo mano. Oh. Yes. Jogi gin be kata giduogo ging'iyo mos. Adier adier gini kane iduogo inone mos, makosa ne en mar ng'ama no ong'isogi mondo giket gik moko e yie. E yie. Yie cha ne yie matin mar omena ma kae ka yien ni. Ok nyal ting'o speaker auchiel madongo gi dhano ochiko. Joka bende omer, giruo piny, jomoko nindo oingo. Iyudo ka ng'ato nindo oingo, nindo ing'e ni chalo tho. En koyingi to oyingi. Samoro koro ileng'o ng'uti, to mano yie ose koso, Oseketo balance. osekoso balance. Okay. Erokamano ahinya Boyieta. Boyieta nying maduong' kabisa. Nitie wer mane igolo mar diel achiel. Yeah. Idea mar wendni nobiro nade? To nang'o ma message mane mane itemo pass? Nyako no ang'isi nyinge. Iluonge ni Morin. Morin ni en nyalela e Kisumo ka. Ok Kisumo ni ikalo Lela kigo Junction. Lela secondary ka? Dong igo Junction, dong Junction ginene. O Lela pap ndege ama? Lela gi Cho macha Lela Maseno. Oh, Maseno. Ok go kona kia kubia cha kiluwo. Koro jali no wabedo go ka. Akele a wuon wa go ne. Mineno odno, kaka ineno rachno. En owuon. En ema nagero kode. Oyuyo ng'wech odhi. Nikech anto giga moko mibilo ibilo gi tabilo. Ee, mano kata Nyasaye wuora mong'eyo. Ong'eyo ma be ka ka kapo nakoso ni aya to kawuono be ang' nariera Nyasacha. Tapo ma oh, nyathina dhi adhiya kacha. To kadhi kanyo to wang' nayud ma ng'ato wang' nomiye. Eh. Koro Nyasacha be oseketo aketa tik kacha ni ah nyathina ni to nyaka bil gini. Koro noweya ne wach gigo. Sama an kode dala ka ago amali, akawo dhok adhi pur. Samoro idhi puro ne ng'ato, omiyi eka. Pok itieko. Chuni idok kiny itieki. Koruwo kata nyuka dichiel, mano neno ka pek. Koro kore oyuoyo ng'wech odhi. Ah, abe ago ndika yo. Idhi dalagi. Amino, amino, amino gakala. Eh. Ing'e ni wuoche ka wang' akwayi ni gudi kafaya, konya gi wuoche gigo. Ka ang' aduogo ka ndigo yiecho, ng'isa ah, magi ok wuochega. Ka adhi golo ne wuoche manyien ka. Aya. Apiko kata ka ang' ang'iso ng'ato omera miya apiko, emiya pesa. Pesa no be aonge. Weche mag siguli moro ni or biro. Wachno ok adwar nikech seche ma siguli moro ni or biro, ing'e ni or ni en ng'ama chandruok ne. Eh. Chapat gini. Oo. Kia makati owir. Gigi gin gik pesa. Nyaka iwe gimoro kanyo. Kik uol alone nyara ma matamo jathum chulo iwinjo. Matamo jathum chulo a. Changa ma gineno na madho ni. Changa ni. Gini ma giketna kata ma mia adi? 300 ok nyal tama mano kadhi amali tayudo. Gi njaga mar kata 50. Ah, oroma aroma. Kwa hivyo mano en wer madier. Yeah. Koro ka dhacha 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 chopo dalano. Piny ne piny ne piny ne piny noloko mana luoch kama ambe makia ni Nyasacha samoro be akia ni magi juoga. Adonjo. Ah, akoko ne gi ndiga e dhorangach. Ah, jogi rwaka, jogi rwaka be ni ber ber. Or biro. Arwakora molil marach gakala. Gikoni he. Yani punda ni kaka nyowacho nobiro cha e kaka obiro. Dwa yie. Kare po moselos maliw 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 nitie ma e tok ot. Koro ing'e ni abet e ot ka, e od min gi ka, tawinjo nyu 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 nyu. Ting'o upe. Kare jogo oseikore gi bokni. Tachich ni ah, wadhi aol pi. To ma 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 gini no ing'e ni or nyaka riere nyaka oko mar rangach. Kawuok anyiso bwana mane wadhi go omera chung'. Ndiga weya aweya kanyo. Arwako kanda ni wadhi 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 wadhi. To kwago kona mwawuok e dala ni e. To aneno ka jogi biro gi ng'ato ka ng'ato gi del adek adek koting'o. Ah! Omera watho. Wadonjo e bungu malich ma kata kala gini go ok idewo kuma odong'. Ndiga gini go diel gini go nawenegi. Mane idhi gadiel adier? He, marateng'. Mano e diel mane wachako go pith kode e dala ka. Ema nowacho ni ooyo, wadhi akwa ng'uono. Ka jogo oyie, ago bada piny. Gima nanyalo dhi go onge kafaya. Okay. Kwa hivyo maendi en story manotimore Yeah. madier adier. Yeah. Ah. Lela Karateng' Kisumu ka. Tok golo thumni, Kala kala Kisian Junction kanyo. Kaochigo nokawi nade tok golo thumni? Kaocha ka gi, giluor kata riwo kama antie. Ma nyakono ionge go sani? Oonge. Ok apar, koro ok ang'e ni wiye kuot. Okay. Wendni endi nomiyi huma kabisa. Okeloni ber mage? Ber mokelona? Okelona ber matin manyalo kwano. Ang'iewo jamni. Oh, nagero odano. Pesana matin bende antiere go e account kata othis kamano. Apango go plende ga ni to adwa timo nang'o. Naseng'isi ni dwe mar 12 akirora oko. Idwa golo dala? Yeah. Koro gin pesa ga moko masebedo ka kuno ga, keto ga kagito ga. Jama moko be nitie mariembo ariemba ariembo oko. Okay. Yeah. Erokamano. Wer mar Nyar Opoda. Auma. Auma. Maendi en wer ma adier koso en ento nobiro nade? Hey, auma no to ema koro adier ma kata koro macha nya chalo miriambo. Auma. Waromo ga wich lum, ing'e wich lum? Isedhi? Eh, asedhi. Wich lum ka. Mit chieng' moro osiepa moro ting'a gi ndumana. Ah, aba sedo gi ndumana, asedo gi ndumana, asedo gi ndumana. Mit alwar wich lum ni pa. Ba ma go, ba ma ma dhi gocheni. En e ja counter. Ah, ok wadonjo kanyo. Ogocho ndalo 3. Ah, oyo, aneno oyo, wapenje nyinge. Weche maka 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 odhi nyime, odhi nyime, odhi nyime, odhi nyime. Koro kano oduogo bedo madware kanyo, mowe tich ma kanyo ang'ise ni ah, mathin mayudo oromi chamo, we tiye ba. Afadhali adhi amanyni kata mana ohalni moro minyalo loko ohanda swekra ma mari. Ma nadhi yudo ne tich ka jo M-Kopa. Kinde go oyudo ka jo M-Kopa pod wuotho gi betri moro ma box moro matin teyni moko 3 moko gine gi. Ne owiko sana. Mimiya uma tich. Mamiya uma tich ka jo M-Kopa Bondo. Koro wadak Bondo. Koro jaberni gwenya ka. Koro ing'e ni gima ne waduogo wawacho kata kane wago mbaka en ni kaduogo abedo piny samoro ing'e ni kelo mawazo bwana. En gima kelo mawazo mar adier. Kana duogo ang'eyo ah to uma gik mane wawacho mos to gigi kendo koro ichako itimri godo. Koro gigo nomeda mawazo seriously en Kwa hivyo en wach madier. Yeah, en true story. Sani endi bende intiere gi madam moro ma in godo ma kata gi family. In terms of jaodi, nyithindo, kata mana samoro nyithindi moko ma niyudo kata mana gi Nyalela, kata mana gi Auma. Yes, ade sani sani antiere gi antiere gi dhako. Nyithinde maonge ka. Okay. Gin ka ne magi. Eh. Nyithindo ni kanegi. Eh. Okay. Sawa sawa. Boyieta, maybe king'iyo thothne ibiro yudo ka samoro nitie gik moko ma 3 ma ibiro yudo ka iwacho ni miyo jathum samoro nyalo bedo ni o lose focus kata odok chien. Achiel kuomgi en gima isiki confess kaendi ni itiyo godo yedhe makech mamero ji. Kaendi nyalo wacho ang'o? Nikech samoro nitiere fans gi moko maneno ni gige mamiyo Boyieta kata wakony to ok wane ka o progress. Nikech kata mana tok ajali chande, aparo ni nitiere kaka niyudo thuolo ma i perform e mbele president ma kinde no Uhuru Kenyatta. Bende nitie moko kuom ber mane iyudo to be gin gik mokonyi? Ber matin nitiere mane ayudo. To ka wadwach adier, ing'eyo ng'ama nadhi gi system ne ma gige nolal e pi. Adier ambe kaka nomiya, nyaka napog kode. Nomiya keyboard 2, omiya 1. Speaker kaka nopang gi bass 1 gi mid 1 kocha, bass 1 gi mid 1 koni. Amiye bass 1 gi mid 1 gi keyboard. Naywage go kaka en ing'e ni gige nolal mang'eny nyaka machine nolal gi toolbox cha. Gi generator mago nodhi te. Koro abe nagoni atho kamano nikech sirikal kane wachopo kucho to ging'isa ni wan ok wadwar ng'eyo wuon system. Wan wa jathum emwa duoko ne gige molal. Koro abang'ise ni bwana iling' aling'a gigi magi mwandu piny. Wabiro koro moko matin go antie kodgi. Okay. Yeah. Wiya mone. An to ayoke. To ok ayoke moro ma nyalo ketho shughuli ga. Mona ayoko. To gima nyaka ing'e Kafaya, an kata ing'isa sani ni kata mana machine cha ne nyalo bedo ni nyalo record kata sani taweri kata sani tidhi gi thumi. Tok asenyamo munda no. To onge ok anyal perform kok abila munda no. Mano e gima Mano drive. juogo dagi. Mano abiro ng'eng'o ang'eya gi microphone e lweta. Onge gima abiro timo ka. Ok anyal. Okay. Yeah. Aneno ka in gi buk kae. Akia ni ma buk mar loso wende koso in wende biro ni e lek koso gigi biro ni e stage. Okay. Wawuondre example. Ibiro kaka koro ibiro dalawa kae. Ng'isa ni bwana, Asebedo kamanyi. Yes. Mano dani wera. Tang'isi ni omera. Aweri kawuono sama ibire ni koso aweri tij adi. Ninyalo were sani bwana to gini onego bed ni iloso ang'isi ni hapana. Buga ni kaele kama. Eh, aparo ni nitiere awuoyo gi Latin mondi. An ing'e ni studio kuno kadhi, gima adhi wero be pod akia. Ja keyboard be okia gima odhi goyo. To wang' naduog e thumi. E lweta kating'o. Biro neno gine moko ka. Itang'e ni idhi sikul. Disome magi? Magi disom? Ah, ok somo. Mano lwet daktari. Mago Latin. Gin kasewuoyo korgi kama tang'isi ni kafa wadhi e studio. Dawi iluongo ni ng'a? Eh, to mama ni. Yes. Yeah. Ah. Tagolo ni thum koro, koro thumno tok kasegole to toke kanyo abedo kode e memory tawinje mos samoro kayweyo Yeah. koka abiro fwenyo ni kar nawer ang'o. Yeah. Okay. Erokamano. To mana kabilo girano. Yeah. Kwa hivyo magi mok inyal weyo. Ah, no no no. Naweyo ka bao ting'a bwana. Okay. Sasa sani dibe in gi band members kata jokanyo ma intiere godo e band ma mari. Yes, nitie lakini an gi ji adek kende. Yeah. Ma ka- Koriwore gi an wan ji ang'wen. Ka ng'ato oluongi e tich sani Adhi adhiya. gi ji ang'wen. Nikech ah, dongo ji ang'wen go gin joma ja drum ma strong, ja keyboard ma strong, gi ja backup mara ma strong. Koro ja jawa, ja ongeng'o, mako ok jok madhi ire tang'iso ni Inyalo omera, kawo. wadhi tich moro ka. Okay. Wadhi uru. Yeah. Sani in based kanye nikech wasebedo kwamanyi kabisa gwenge go eko mag Usenge kocha mane onyiswa lakini berne ni wayudi nyaka dala. Oh, sani ineno kata Usenge kono mane watudore e simu cha, ok ne abes kono, but ne antiere gi contract moko. Okay. Eh, ng'ato nyalo ng'isi bwana bigochna ka 2 weeks. Wawinjre pesa ma kama. Okay. Katieko to chako luongo ng'ama chielo. Erokamano. Yeah. Bende nitiere moro moko kuom tije ma itimo mopogore kod thum? Eh, tije dala ka. matimo nitiere, anyalo dhi kata wasi sama antie dala kama. Adhi e workshop moro nitiere kanyo iluongo ni Kaisaya. Aloso gik machalo electricity gi. Ni okay. Obed TV mokethore. Erokamano. Obed simu kokelo wiye. Okay. Yeah. Sawa sawa. Boyieta. Yeah. Bende nitie gimoro ma samoro nikech in gi opportunity sani inyalo wacho gimoro ne johera magi kaachiel koda kata mana samoro jok mosebedo ka miyi support. Ti gi Yeah. kamera no. Oh. Oh. Kafaya ago erokamano kuom penjo mipenjo. Gima anyalo kona liek e mbaka mo matin. Yes, yes, yes. An amor, amor gi gimotimore. To gima anyalo jiwo kata gima anyalo medo an alamo mana Nyasaye to ma fans ga te alemo negi. To gima ang'eyo ni gin koda. Fans ga ni koda be ok gibi wita. To an bende chunya ok bi tho. Kata bed ni sira marom nade, tinde gisira ndi. Okay. Ok nyocha iwinjo ka ne gilanda naleng'o lewa. Koso ne ok iwinjo? Nawinjo. Aneno ga ka samoro ka idhi kuonde ma jothumbe mamoko gigoche to gimiyi platform Yeah. kendo iwer. Eh. Moko kuom jothumbe go chal naseneno kaka Musa Jakadala. Ah. Working relationship mari chal nade gi jogi mar mondo mi samoro ka giloso events mamoko to ginyalo paro Boyieta mondo obi. Yeah. Kata ka ng'ato nigi launch ne moro. Eh. Oh, aparo ni chiegni kodgi machalo nade? Okay, achiegni kodgi to romo ahinya mondo warom mwago mbaka kaka koro wabet kodi Kafaya kae. Ok yot ahinya nikech gin ng'eny gin buore kocha. Wan wan ng'eny wang'eny Kisumu koni. Okay. Koro gima timore ga gi jogi ging'eyo ni ang'o ma there ng'enye. Kadonjo samoro anyalo moro ma fans moko. Nitiere samoro jok moko mane samoro pod okwama kuma e dho gate. Pod oling' aling'a gi mia ariche moro. To bawe ikiko. Kijathum mariek, to jathum wadu ma wendo odonjo. To nitiere kaka jogi osemieli ma be koro gidhi ka giol kodi. Ichako imurne gi pap ni, "Oh, kare jothumbe ne ng'eny ka." Okay. Yeah. Erokamano ahinya. Kamano. Nyakwar Ramogi gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro ma kawuono niendi mar ng'e jothumbewa kokalo e Ramogi TV. Wago mbaka kod Boyieta Wuod Awasi. Oyawnwa chunye kendo miwa mbaka matut ahinya mwang'eyo gigo eko ma samoro ne ok wang'eyo. E lo producer mara Alex Obado, kaachiel koda jo kamera maga ma otegno ka Kevin Fraj, mano Kevin Obambo, kanyakla koda HB, kaachiel koda jachan picha gi eki Dan Olonde, jatend jo kamera Collins, kaachiel koda jotelo te mag Ramogi TV. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, oriti masani. Erokamano ahinya Boyieta. Erokamano ahinya. Thank you Kafaya. so much. Erokamano. Aya. Karibu. Asante. To kik limbe rum. Abiro Limbe kik duogo. rum. Ing'e ni Desemba ka akano ni im mar apala. Aya. Ichamo ma ichamo midogo ma kitweyo gine wiyi. Ige sembe. Okay. Abulet Buruyama. Nyango yo. Pinapenda wo. Oy. Keto beto chulo. Kamino kinyi. Ungisa wudo wilo. Mwana wema. Mwana wema. Musa na friend ya kabonyo. Isimo biro kato. Radio. Timeni moroma osiepa. Timeni moroma. Beti bende wuod mother. Jawinyo ni ya wunyamira. High quality. Nanyona solo kun banyonya tijuri. Nikwacha kela toma. Kela bayun ngomanya tijuri pai. Kwacha mina tieno. Ngoma mina tieno muri vengo webe na tomo sani. Nyotiyo bora. Ya kwacho mina tieno muri vengo webe na tomo sani. Nyotiyo bora. Kawuono tavero nyare maro nyotiyo bora. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni